kod mago motende kod wechego mag doho kama doma malo ochungo kum kata kuom kinde chenro mar piny owacho rwako chiemo molos gi nyinyo mar GMO e pacho ka. Komachielo jatend migawo mar pur Mithika Linturi okwedo weche mosebed ka wacho ni jatend migawo mar ohala kata gi jatend migawo mar ohala Moses Kuria kowacho ni en ema entiere kod ratiro mar wuoyo wechego mag pur. Jang'ad bura e doho mamalo Mugure Thande oketo badho ne piny owacho ma pacho ka riwruok moro amora kata ng'ata wi kelo chiemo molos gi nyinyo mar GMO e pacho ka. Mane en bura mar ariyo manie doho makwedo chenro ma piny owacho nigo, mano mar kelo chiemb GMO e pacho ka. Bura mano ochwal e doho gi riwruok mar Kenyan Peasants League mano otero bura no e doho elo jopur matindo ma pacho ka. Riwruok no ramo ni rwako chiemo ge pacho ka en ataro mar chik ka gimedo ni chiemb GMO biro kelo midhiero ne ngima jo Kenya ahinya mago mayuto gi ni piny. Bura mokwongo nochwal e doho gi Paul Mwangi mawacho ni rwako chiemb GMO e pacho ka en chenro no mabiro rocho ratich jopur ma Thurka. Mabiro seche ma jatend migawo ma pur Mithika Linturi wacho ni agenda mar piny owacho en mano maneno ni oganda jo Kenya obedo kod chiemo moromo, chiemo ma oket ngimagi kamarach. I have just come from Korea. I was eating GMO. I've traveled a number of times, even when I was a member of Parliament, America, UK. We've been eating GMO. So now that maybe probably some people are not doing it, you want to say GMO is bad? No. So let us really become critical when there is cogent evidence to link probably GMO to cancer of any sort. Sometimes you are forced to ignore all the noises that are around you and make the right decision, and the nation will thank you later. I am saying that because there's a big debate about the maize importation. Linturi wacho ni migawo mar pur osechuga put moro mar jiabirio mano mageto timo nonro ne chike matawo weche mag pur e pacho ka kaka yor bero pur ma Thurka kendo neno ni jopur otiyo kod yore mag pur makare kaluwore gi lokruok e kor lwasi. Agriculture is devolved. There is no way we can achieve food security without the involvement of the county governments. There was need for us to sit and discuss and try to plan and organize ourselves on how we face this monster ahead of us. The lives and the health of our people is so important to us. We cannot afford to be careless as a government. We will make sure that the necessary precautionary measures are taken into place, and we will do the right thing. Linturi ogolo siem ne josiasa mago makeo weche ma ok adier e wi kit chiemo mar GMO ka koro singo ne piny owacho medo timo nonro makare maneno ni chiemo manyalo hinyo ganda ok odonje pacho ka. To us that you cannot afford to be careless.